Pod mane weche mag mibadhi eni jatatije makojolo mar KEMSA Andrew Mulwa onyiso jopiny ni mibadhi ok bi bedo kendo e bad migawo mar pogo yedhe kod mwandu mag thieth e pacho ka mano KEMSA. Kanolose skund primar makako mantiere Mboni East County Mamakweni e chenro mar pidho yiende. Mulwa owacho ni KEMSA nitiere gi ting' mar neno ni yedhe ochopo e ute thieth te ma onge mibadhi. Apisas mag KEMSA no pidho yiende 1,100 e skundno. Mulwa bende owacho ni rach mar kor lwasi ochocho ahinya sekta mar thieth kokwayo mondo oketo kenge mamoko mag kedo gi lokruok mag kor lwasi. Bila shirika la KEMSA hauwezi kupata dawa katika hizo zahanati, na hiyo ndio kazi ambayo tumepewa tuweze kuifanya na tuweze kuhakikisha madawa zimefika katika every corner of this country. Si jambo rahisi kwa sababu miaka mitatu ambayo imepita hivi kama hivi KEMSA imekuwa ikijulikana kwa ufisadi na mambo mabaya. Tumeenda hapo kurekebisha na tumekubaliana tutarekebisha sisi wote kama shirika. Rais wetu ametushika mkono, uongozi wote wa serikali umetushika mkono, waziri wetu ametushika mkono, PSs wetu ametushika mkono, na mimi nitaongoza